Nyakora Mugiajwanga dakika en 27 tok sadek mar okinyi kamoro mora ma intiere machiegni e twake cheno mar mbako romo machakore sani nyaka gomol kanyo saa 5 mar onyango. Matai nyinga Joyce Oduor. Nyakora Mugiajwanga okinyi makawuono pod wamedo mana goyo mbaka kotudore kod weche mag somo kalure ni nyaka sani wang'eyo ni nitiere jopuonjre mopogore opogore manotimo penj margi mar grade mar 9 to sani koro gidonjo e grade mar 10 e skunde mopogore opogore e pacho kayo bed skunde go mag C1 mongere kaka machon nongere kaka national schools kata skunde mamoko mago mag C2 C3 kachiel kod C4 kata kamano e jumani duto noket tenge mar mondo mi jopuonjre odonj e grade mar 10 kata kamano e kinde ma jopuonjre donjo e grade mar 10 penjo mabende wapenjo kawuono en ni to be janyuola winjo grade 10 makare to bende jonyuola noyudo thuolo mano mar bedo piny kod nyithindgi mar mondo mi gipor wach kod nyithindgi mondo nyathi ka nyathi ong'e gino modhi somo e skul to bende janyuol obed kod ng'eyo ni nyathina ni kokawo pathway mar STEM okawo STEM ni mar tekone nitiere e timo gigo motudore kod science, technology, engineering kachiel kod mathematics kose nokawe akawa kalure ni seche moko tero nyathi e skul kalure no wacho ni skul makama ma skul matimoga maber ma e skul ma seche moko jopuonjre mathoth dhi e mbalariany to jopuonjre mathoth kose dhi e mbalariany to gibedo lakteche gibedo kinde kose janyuol notimo nang'o mar mondo mi gin bende gibedane kod ng'eyo mathoth kata ng'eyo matut kotudore kod kit somo mabro bedo kadhi mbele e grade 10 e skunde mopogore opogore e pacho kae. Mane momiyo okinyi makawuono Nyakora Mugiajwang abo bedo kae kata antiere kae kod jonyuol ariyo kachiel kod jalony weche mag somo mar mondo mi wawinjane pachgi ni to bende ging'eyo gino ma nyithindgi somo kata dhi somo e skunde mopogore opogore mag grade 10. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere gode studio marwa e county mano ma Nairobi kae antiere kae kod Willis Odembe ma en janyuol kachiel kod Maxwell Magawi ma en jalony e weche mag somo. Achako kod Willis oyawre ichiw nade? Oyawre nya Joyce. Ka Nyasaye oyawno piny ok aneno gima rach. En mana sani hapa na pale kaka wan jonyuol. En ng'wech ma wiyo ok ti. Kanyo nyathino timo penj ni pap ma oyudo duoko. To iwinjo kama ji makoro chako wacho ni yawa ang' ni nyale makoro ng'eny. Koro nyocho miyo wabuok mang'eny kabisa. To ng'wech makamano bende kwa dhi mbele kod mbaki bacho ni ibo ng'iswa ni ng'wech makamano nochakore karango. Ng'wech ochako bang' duoko kose ng'wech nochako ka nyathi kata pok otimo penja mano mar grade mar 9. Ng'wech nochakore karango mar mondo mi in kaka janyuol e kinde makoro nyathini odonje grade 10 ibed kod ng'eyo ni to dhi somanga. Maka gi kanyo. Yena mar mondo mi arwak Maxwell Magawi jalony weche mag somo. Maxwell ichiw nade? Achiw maber Joyce. Aneno ka piny ochako maber. Kendo wan gi geno ni bedo maber. Machiegni twako kinyi makawuono. E studio marwa e county mano ma Kisumu bende antiere kod janyuol machielo mano Evelyn Kefas. So yawre Evelyn Kefas ichiw nade? Kisumu chiw nade okinyi makawuono Evelyn? Achiw maber Joyce. Awinji maler ka wan e county ma Kisumu. Osebedo a very busy week. Wigni osebedo modich sana e weche mag tero nyithindo e skul. Machiegni twak Evelyn Kefas ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Nyakora Mugiajwang in bende bed thuolo mar cholonwa ote paro penjo mora mora kokale namba mar ote machuok 236900. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan meni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Evelyn Kefas ine madwa na chak kodi ka entiere studio marwa e county ma Kisumu. Wacho ni wigni osebedo mapek ahinya, osebedo week modich. Kalure ni bende intiere kod nyathi ma itere skul mano mariwore kata moseriwore kod grade 10 e skul ma koro nitere nyathini. Week osebedo modich e yo machalo nade. To in kaka janyuola bende ing'eyo gima nyathini dhi somo e grade mar 10 ma koro nyathini nitiere. Kefas. Erokamano. E kinde mane nyithindwa dhi timo penj, skunde ma gintiere noluongowa motemo pimonwa kaka nyithindo yiero gik ma gidhi timo. And kaka wang'eyo ni CBC en gima ong'iyo gima nyathi bere, talent kendo gima iluongo ni skills. Koro an nyathina noyiero STEM, nodwa timo gima iluongo ni computer science. Koro sama notimo penj
mano gima naseng'eyo ni mane nyathina dwaro. Sama ne duoko wuok makoro ne wiko bedo matek. In fact, wan parents mag CBC ok apar ka wabedo gi Christmas. Kech wiwa nok ti, an kata dalo kadhi. And especially sama ne skundi owuok. Kane results owuok piny ne pod ber, nwaneno ni nyathi oyudo 60, nyathi oyudo 62, nyathi oyudo 70, nyathi okalo. Immediately bang' mano to koro wach skundi owuok. Iyudo ka nyathi mano oyudo 65 points, oluonge skul moro mokipar. Nikech kaka parent pod ne wan gi mentality ni ka nyathi okalo, tidhi luonge skunde machal kaka chon niluongowa. Kara mano ok ne timre. And especially nyathi manotimo penj e private, mara ne ni e private. An kaka parent mara private school, nwaneno matek kabisa. Ang'e kata nyathi manotimo penj gi wuoda manoyudo 71 points. Nyathini no end up noluonge day school in Kiambu. Koro jonyuol ok wabedo gi wik mayot e December nyaka kendo nwater nyithinde skul chakre wigni. Mokwongo ne waringo ka wamanyo skunde. Kata sirikal ne pok ochiwo thuolo ni wanyalo loko. Wadwa wacho ni wan wachako manyo skunde. Nwamanyo lakini kidhi e social media bijo ka wacho ni kati manyo skul nyathi ok bidhi. Lakini finally sirikal nomiyowa thuolo makoro nwayieno ni mondo wadwa manyo skunde. Koro waseringo up and down ka wamanyo skunde. To kang'adi matin Evelyn Kefas, wacho ni usebedo ka uringo ka umanyo skunde kalo ni nyathini ne dwa timo kit somo mar STEM, noda timo computer science, mano ma nitiere bwo kit somo mar STEM kata pathway mano mar STEM. Matine ni nyathini kaka ne somo e skul mar ji giwegi kata skul no mar private. Skul mano luonge kata mano mane oyang no winjo bed no dhi timo kit somo mano mar computer science. Nen skul ma in kaka janyuol emok ni dwa kosango mano miyo koro ni tungni mar mondo mi manyne skul midwa ni idhiye. Kata obedo ni isewacho ni gisani weche opogore adiera. Kwa ng'iyo kod kit kaka jogo mano kalo e lai mar 844, kit kaka niketo gi e skunde gisani bet opogore. Nitiere skul mane sirikal oluonge nyathini ma in kaka janyuol ok ni dwa kosango mano timore. E gimomiyo koro ni ringo mar mondo mi yud skul ma ine midwaro. Kefas kapodan kun. Erokamano. Atemo wacho kacha ni CBC pok wa understand kaka placement timore. Kech nwang'iyo grading gi points ma nyathi oyudo. To ka ng'iyo points mane nyathino oyudo, feel ni skul moluonge nokonego be ni luonge. And atemo chiwo example kuom nyathi manoyudo points 71 to luonge day school ma is a C3 Kiambu. Koro skul moluonge nyathina according to grading system mar government iwacho ni en C2. En skul makia kuma nitie, bor ba neno ko bor. Koda. Ilero kanyo makare ahinya. Wantiere kae kod jalony weche mag somo mano Maxwell Magawe. Obedo kong'isowa ni ang'o momiyo mae timore. Nikech ang'eno kin kendi kaka janyuol mosebedo kod ng'ikruok machal kod ma. Nikech jonyuol mathoth osebedo kod ywak maket kod ma. Giwacho ni kaluwore kod points ma nyathina noyudo, ok owinjo bed no dhi e skul A, seche moko winjo bed ni luonge skul B. Mane momiyo jonyuol bende ne oro kwayo mar mondo mi owil ne nyithindgi skul. Willis Odembe, inakia ni mari obede yo machalo nade. Ahinya to gi sani ma bende nyathini oseriwore kod grade mar 10. Mano bende skul mane nyathini dwa dhiye, to in kaka janyuol bende ing'eyo kaka kit somo mar grade 10 bro bedo kadhe. Erokamano Joyce. Ang'eyo Joyce sani ng'eni jonyuol dhi matek kabisa. But anto korka kora na Joyce gima nanatimo. Anasebedo kaluwo nyathi nyaka ne gini bi nikech somo ni obiro ka nyathino ne system mar nyithindo ne nitie e system mar 844 cha. But ka nobiro gima natimo mokwongo nakwongo aketo japuonj mare machiegni. Nikech kodhi japuonj moro amora. Koro kamanyo chope 9 no awuotho gi japuonj kamoro amora nikech Joyce mondo mi nyathi otim maber e skul kata e kadwi mar kendo kik discuss japuonj gi nyathi e ot. Ni japuonj no ok ber.
mano nitiere gima iketo kuom nyathi. Kata ka in wuon kaka janyuol ifwenyo ni nyathi ineno ka japuonj no ok ber ahinya, to kik nyathi ng'e ni japuonj no ok ber. To Joyce santa nyalo wacho ni Nyasaye nyocha okonya nikech kana adhi timo kata selection, nyathi mokwongo napenjo nyathi ni odwaro ang'o gi japuonj, to wacho ni odwaro bedo daktari. To ne gin jopuonje adek, ne iluongo ni Mr. Njoroge to gi Mr. Baraza to gi japuonj moro kanyo, Olympic Primary School. To giwacho ni kidwa bedo daktari, subject ni ema nyaka itim maber mondo eka idhi bedo daktari, nikech mane mosebedo kowero naga ni dadi nataka kuwa daktari. Mano bende makele penjo machielo, nyathini yes nosewacho nosebedo kowero ni noda bedo daktari. Matiende ni en bende koro dhi timo kit somo mar STEM. Kalo ni mane makoro bro miyo obedo daktari. Penjo, en ni e kinde makoro noyiero kit STEM ni, ang'o manong'iyo? Ning'iyo kaluwore ni nyathino osebedo ka wero na noda bedo daktari, kose nung'iyo talent ma nyathini nitiere godo, kose nung'iyo academic strength mare, ni teko mare, nitiere subject mane. Madira ka teko ne nitiere subject no, to nyalo bedo daktari yo makare. Kose nowacho sana nata bedo daktari, to seche moko biology okia okobere, chemistry okobere, to kuru dhira ni daktari kanye mobede, nobedo nang'o de? Joyce, an nyathina ne ni wiye ler. Kendo wiyo timo jere. Kendo japuonj nonyisa ni mzazi baba Keshela wejipanga na pesa ya national school. Maana seikora nang'eni nyathina dhi national school. To nonyisa ni gima nyathini dwaro ni en odhi time, STEM ma nyathini dwaro ni ong'e odhi time, but gima nonyiso nyathi ni nitiere subject kaka bio, chem and mathematics nyaki score. Tadier nini nochwado mathematics nodhi ko mathematics oyudo 8 ma EE1 nochwado 8 to ochwado ni in fact nochwado EE1 ariyo ma 8 alafu mudongi en 7 EE2 matiende no yudo 65 points out of 72. To kalure kama selection bende mane timore, selection bende wabedo gi japuonj kapok atimo selection ma japuonj ogaida. En school manodwaro mokwongo ne en Alliance to gi St. George's. To hawi maber ni St. George's no emno luonge monyisa ni dadi kanye kama nyadwaro. Ka kosa Alliance nikech maybe nitiere gimomiyo, but kanye kamanyo luonge nyathina no kanye mabe nodwaro to be kanye mosebedo. In fact an skunda manadwaro ne St. George's, te ma Nyasaye nyokonye moyudo mobedo placed. Ma nyo odhi ka chunyo yawre, ma tiende ni okanyal wacho ni nyathini nyo achune gi skul moko dwar to kachune gi gine moko dwar, tich moko dwar. Osebedo koywago, owacho na dadi ni dadi adwa bedo daktari. To japuonj be nosenyisa ni ko neno nyathino to kaka nyathino en kosebedo kaka o-perform, nikech ka nago mbaka gi japuonj klas gi nyo bedo ng'ama nyo yombe nyo yudo 67 manyo yombe gi gine agariyo but kij osebedo kodhi maber. Koro aparo ni gima timre, gima naseyudo Joyce ni government, nikech nyathina nosome government aneno ka nitiere iluongo ni soft spot moro. Aneno ko skunde mag piny owacho kata government schools. Aneno ka nyoge dhi maber gi jo government. Adwa ni mak na paro no gi kanyo matin mosa inya kuom ng'adi. Nikech winjo ka Evelyn Kefas bende wacho ni nyithindo mane somo e private schools gine masche moko ne giyudo pek ahinya nyate placement. To nyithindo mane nitiere government school nyalo bedo ni nitiere kaka nimiyo gi first priority ahinya nyate skunde mane gidwa dhiye. Paro no mak na gi kanyo. Ang'e ni Maxwell Magawi bende pok oloso. Kata kamano kaka pile e chenro mar mbakoro watudore kod jofwambo magwa mondo winja ne pach jopiny e counties mopogore opogore. Gie thuolo ni adwa no adhi achiel kachiel e county ma Homa Bay mar mondo mi watudre kod jafwambo marwa Alia Beach. Oyawre Alia Beach ka intiere county ma Homa Bay. Ageno ni chiwo maber e county ma Homa Bay kama intiere okinyi makawuono. Inyalo mana bago mbaka kod jopiny kata jonyuol e county ma Homa Bay mar mondo mi gilernwa ne ni to bende ging'eyo matut ewi grade mar 10 makoro nyithindgi donje e skunde mopogore opogore e pacho kae Abich.
Joyce erokamano en odiochieng' mar adek nyaka ne jopuonjre chak donjo e skunde mopogore mag grade 10 manoluonge kendo waseneno ka e kaunti ma Homabay kandi jonyuol osebedo ka wuotho e skunde mopogore manoluonge nyithindgi manotimo penj ma grade 9 higa mokalo kendo chakre wuok tich ariyo kaachiel kod odiochieng' ma kawuono waseneno ka skunde mathoth pod rwako jopuonjre ma donjo grade 10 makoro dhi nyime kod chenro mag somo ka gichako term mokwongo. Joyce en ka jonyuol osebedo ka golo ywak mopogore kaluwore kod nengo ma ni malo mag gigo eko ma idwaro go jopuonjre e skunde kaachiel kod chochni ma bende nokwako chenro mar keto jopuonjre ma kamago e skunde ma grade 10 manoluongiendo kendo kiny ma kawuono Joyce en mar bedo gi moko kuom jonyuol ma bende osetero nyithindgi e grade 10 skunde manoluongie ka wadogo kodgi mbaka ni to bende sama koro giseoro nyithindo e skunde mopogore be ging'eyo ni to nyithindgi dhi somo gima chalo nade to bende giwinjo somo manyien mokede niende ka koro jopuonjre jonyuol nyithindgi biro chako ayanga somo e grade 10 e skunde mopogore mane sirikal oketogie. Ka ok aketho sa biro chako kod an ka kod jakom riwruok jonyuol e kaunti ma Homabay kandi Moses Nyambere ma bende osebedo ka yudo ng'ur kata yudo weche mopogore opogore kawuok kuom jonyuol e kaunti ma Homabay kandi anya to mago eko mane osetero nyithindgi e grade 10 kaachiel kod mago eko ma bende ikore mondo mi giter nyithindgi e grade 10 nikech ing'eyo ni chenro mar rwako nyithindo ne ochakore wuok tich kendo en chenro ma pod dhi nyime e skunde mopogore. Kaka achiel kuom jonyuol kendo jakom riwruok jonyuol e kaunti ma Homabay kandi bende no ka jonyuol ong'eyo tie gigo eko ma nyithindgi dhi somo e grade 10 mondo chakruok gi wuok tich juma niendi. Chutho erokamano karawo nyinga kaka alewijo sewacham Dr. Moses Nyambere. Jonyuol chutho oging'eyo gima nyithindgi dhi somo e grade 10 because ikruok maber pok nobet ne skundegi. Skunde nyithindogi kane gibedo admitted sechegi chalo mana nyathi bedo admitted form 1 ikruok malong'o onge. Erokamano. Iwacho ni ikruok malong'o pok oketi ka jonyuol ok ong'eyo ni to ang'o ma nyithindgi dhi somo. Sew dhi ne winga en jonyuol ma ok ong'eyo gima nyithindgi dhi somo koso nitiere ng'ikruok moro mabedo kuom sirikal ma pok oketo malong'o ni to kit somo ni machalo nade mondo jonyuol ong'e ni to nyathi koter grade 10 to dhi somo kit somo machalo nade. Seyo bede kuom sirikal nikech chalo gima sirikal be nchoko bedo maber gikruok maber ne grade 10 ni nikech kane gidwa bedo gi chenro maber ne ber ka gitimo ni jopuonjri tooling gitergi training maber kata for a period of 3 months. All in all mano setimo awa kwayo ni still mondo gitergi training gitim retooling mondo jopuonj bende seche ma nyithindo odonjo ka jopuonj bende understand gima nyithindo dhi timo. Jonyuol bende ok understand gikia gimiyo ging'e gimoro ma nyithindgi dhi timo nyaka sama nyithindo odonjo sechegi. Yes. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. We achaka kawe pa achiel kuom jonyuol e kaunti ma Homabay kandi bocha gwenygi ting'iswa ni kaka achiel kuom jonyuol ma Homabay kandi nyithindo dhi nyime kod donjo grade 10 e skunde mopogore ma senior secondary manoluongie. Kaka janyuol bing'eyo gima nyathini dhi somo e skul manuterogie. Kachako gi nyinga iluonga ni Peter Ogalo Akech, an jadak ma Homabay County ka. Mokwongo wan kod kuyo kod buok mang'eny wan kaka jonyuol. Jopuonj mane ni e primary school osetimo patgi okawo nyithindo tero e rang'iny mamalo. To gima buogowa mokalo ne nyaka jopuonj mane secondary school ok ong'eyo gima gidhi puonjo nyithindo kendo gikia kata ndo syllabus to ya kanye to dhi kanye. To malich moloyo ni sirikal mano okelo wa e rang'iny mar somo mar CBE pok okelo kata buge ma nyithindo dhi puonjorego. Koro ok wang'eyo ni nyithindo gi waterogi mondo gidhi gibudh e sikul koso gidhi somo. Miyo wakwayo sirikal kawe uru jopuonj utere training ging'e ni to gidhi puonjo ang'o. Kawe uru jopuonj mondo ng'e kata kaka gidwa loso timetable ma gidhi puonjo godo nyithindogi. En gima buogo jopuonj mag secondary nikech ging'iyo gi syllabus mane ringo machon cha to nyaka sani kata buge ma gida puonjo godo nyithindo pok giyudo. Mae buok ma wan godo kaka jonyuol. To seyo no to kwatene jopuonj watene go Ministry of Education otime proper coordination with the teachers otergi e college mondo timnegi refreshment mondo giduog ging'e gima gidwa puonjo nyithindo kakacha watu wasemiyo gi nyithindo to gima gidhi puonjogi gikia buge ma gidwa puonjogigo giongego buge machon ka be koro ok ti.
mae buok ma wan godo kaka jonyuol. Iwacho buok ma jonyuol nego kang'ini sama nutero nyithindo e skul, nitie joma notero nyithindgi wuok tich ariyo kaachiel kod chenro mamoko bende dhi nyime mar medo rwako jopuonjre grade 10. Gin kit ang'o gini ma idwaro mondo modhig e skul machalo weche madhi konyogi e chenrogi mag somo? Gin kit gik mage ma ne sirikal dwa ni mondo utergo nyithindogi e skul makoro dhi konyogi e somo ka gichako tam mokwongo ma e grade 10 ma gidonje? En mokwongo ma wadang' wakwa ni gik ma nyithindo dhi godo e sikul proper kata jopuonj go giwegi pod kiagi. Miyo wakwa sirikal owuog oko very clear, onyiswa ni wan kaka jonyuol nonego water ang'o tang'o monego waiki mondo mi wami jopuonj ka onyal konyo nyithindo, nikech kalo mar nyathi en kit kendo adek. En janyuol, japuonj to gi nyathi. To kik water nyithindo kacha to wabiro duogo keto blame games kuom jopuonj, to jopuonj are ready to konyo nyithindo to gima gidwa tiyogo to gionge go. Wan watetene nyithindo kanyo obangla but scanning mang'eny, scan. Sirikal owuok oko very clear onyiswa gima wadwa timo mondo nyithindo gi okonyre gibed jo Kenya makiny. Erokamano Ogalo kuom paro makamano. Joyce kapok adok e studio we achaka kawe pach achiel kuom jonyuol mane otero nyathine achiel kuom skunde mantie Homa Bay kaende wuok tich juma nindi kendo nyathine sani osewe skul. Chakane gi nyingi teng'e sani wuok tich ncha waneno ka itero nyathi e skul achiel kuom skunde Homa Bay kaendi. Nyathini we skul osomo ang'o? Erokamano Ali Abich, gi nyinga iluonga ni Hesron Ochieng' Orata. Adwa ni mondo akon jonyuol kaachiel gi government ni kanyocha antie skul atero nyathi Homa Bay High. Ne wabedo gi challenges mang'eny nikech wach mar CBE ni koro ok wang'eye maber, nikech kata books mokwongo in the first case books onge. Kidhi ng'iewo book mondikni ok iyudi, mano number 1. Number 2, kichak idhi e skul ipenjo japuonj ni nyathina ni akelo nikech gin different courses, ok wang'eyo kaka wanyalo luongi maber. Japuonj no be ok understand gino maber. Koro gima ne wakwayo government, Ministry of Education, ni kuyie to kamuraot mondo ukaw jopuonj mondo uter kata training mana ma 2 to 3 months mondo jopuonj ong'e gima gidhi puonjo nyithindo. Sa iwacho kamano kang'eni bende no ka nitie jonyuol mathoth maywago ni kata mana gigo eko ma itiyogo e puonjo nyithindo machalo buge kaachiel kod materials mamoko monego bende konyo jopuonjre ma jo grade 10. Thothne skunde mathoth pok oyudogi. Ok ang'eni kama ne dhie mane itero nyathini bende itimo nono kuom jopuonj ma kanyo ne to be giseyudo gigo ma ginyalo tiyogo e chako puonjo nyithindgi sama koro gisedonjo grade 10. Sani ne wawe nyithinde skul to gima japuonj nyalo nyisi, nikech kata gin giwegi jopuonj mantie pok giyudo gigo. Iwe nyathi kanyo, iweye mudho, onge textbook, onge gimoro amora, wache ni book biro. En scan moketigo scan ma idie simu, scan ma idie simu. Gimoro amora odhi e system, gimoro amora odhi e electronic, koro onge gima jonyuol understand. In fact jonyuol no wuok niya ichulo school fee e gima in go gadieri, gima nyathini dhi somo ikia. Erokamano ahinya Joyce, mano mana paro mamoko kuom jonyuol mano osetero nyithindgi grade 10 e skunde mopogore mantie Homa Bay kaendi, nego ka giwacho ni ka doko ne gisewe nyithindgi e skul kendo gibiro chako chenro mar somo e grade 10 tam mokwongo. Ok gin gadieri to nyithindgi mane gitere skul niendi dhi somo kit somo machalo nade, ka iwinjo ka gikwayo sirikal mondo mi oket okenge makare ma neno ni ochiw puonj kaachiel kod tiegruok makende ne jonyuol kaachiel kod ne jopuonj kaachiel kod jogo eko mang'iyo sekta mar somo mondo mi jopuonj obed kod ng'eyo malong'o ni to gin kit somo mage ma jopuonjre madonjo grade 10 e skunde mopogore e piny Kenya kaendi. Joyce, obed kod lai makare ma dhi nyime kod chenro mag somo mondo mi jonyuol kik bed kod kibaji ma ka gisechulo school fees kendo nyiewo mwandu mopogore ma ne idwaro mondo mi jopuonjregi odonjgi e skunde. Joyce, ka ok kamano tabiro we achiel kachiel dhi nyime kod twak gi welo ma en gi studio Nairobi kanyo endo ka wan to wang'iyo weche mamoko manyien mantiere kaunti niendi ma Homa Bay. Joyce. Ali Abich ka intiere kaunti ma Homa Bay, owinjo kanyo paro mag jonyuol mopogore opogore e kaunti ma Homa Bay mano kotudore kod kaka jopuonjre donjo e grade mar 10 kaachiel kod kwayo magintiere godo ahinya to mano maneno ni nyithindgi osomo e yo makare e skunde mopogore opogore ma nyithindgi oriwore godo e grade mar 10. Abobedo ka wi thuolo mar mondo mi ilu weche mamoko e kaunti ma Homa Bay kod Nyakwara Mugia Jwanga. Podi wabo medo tudore kod jofwambo magwa mamoko mar mondo mi wawinjane pachgi kotudore kod kata wawinjane pach jonyuol kotudore kod ka ging'eyo kata giwinjo matuta
grade 10 gi kit kaka somo bro bedo katimore kuro kata oyo. Gie thuolo ni yiena mar mondo mi aduoge studio kae mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa. Willis ang'eyo ni nitiere paro mang'ise ni mak kanyo mano kotudore kod gino momiyo seche moko skunde mago mag piny owacho jopuonjre mawuok e skunde go itere skunde mabeyo to mago mag skunde mag ji giwegi seche moko king'iyo kit points ma nyathi oyudo to janyuol feel ni ma ok skul mowinjore. Kata kamano yiena mar mondo mi arwak Maxwell Magawi e twak. Maxwell Magawi in kaka jalony e wechego mag somo, ang'o momiyo mae timore? Nikech ka waneno ahinya to kaka iwinjo kaka Willis kaachiel kod Evelyn Kefas bende oloso ka entiere studio marwa e kaunti mano ma Kisumu. Ang'o matimore? Ang'o momiyo nyalo bedo ni japuonjre oyudo points mano maber to entiere skul mar piny owacho to king'iyo skul mitere skul mano wanyalo wacho ni en skul ma kiwango mare ni malo kipimo kod jopuonjre go mago manitiere skunde mag ji giwegi ma Willis bende wacho ni mano timore adiera. Evelyn Kefas bende wacho ni mano challenge ma bende giyudo kaka jonyuol. Nyathi oyudo points mag kare to kar mondo tere skul ma janyuol feel ni mae kiwango mare to tere skul moro ma day school ma seche moko feel ni ma ok owinjo. To ber ka janyuol wilo skul kose seche moko kaluwore kod system mar sirikal kod kaluwore kod kit somo mane nyathi dwaro to sirikal feel ni mae skul ma kotere to bo bedo kotimo kit pathway ma odwaro. Erokamano Joyce. King'iyo ka wachako gi ng'iyo kaka chik wacho e kuom weche mag tiegruok. Chik under chapter 4 of the constitution wacho ni nyathi ka nyathi nigi ratiro mar dhi sikul. Wacho nyathi ka nyathi. Manyiso ni okochuno nyaka bed nyathi madhi e private school kata public school. Ma nyiso ni janyuol kobet piny to ng'iyo kaka ngimane chal to o make decision ni nyathina ni mon ngimane mambele obed maber watere private school kang'iyo public schools magin around ok bro miye quality of education maler kaka janyuol to tere private school. To aparo ni gima timore ka ni assumption ma timore ni nyithindo manie modhi e private school assumption mantie ka ni janyuol chika ko nyalo koro nyalo facilitate to nyathi modhi e public school to seche moko nyalo ben janyuol ofuke ok ber ahinya. Ma is a very unfair assumption nikech on the ground nitie jonyuol matuonore mondo nyathi oyud gimoro oyud somo moro makare. But all in all, okadwa mondo loss on behalf of the ministry. Nikech gima paro ni pod chandowa. Any CBC still remains a very pilot idea. Nikech nitie criteria mang'eny ma pod aparo ni pod chando ji gi paro bed jonyuol kata the general public. Gima paro nego bed ni koro sirikal konyowa godo kae is to be very clear on the criteria magitiyo godo mar miyo nyithindo school. So that janyuol seche motero nyathi e school below grade 10 ka gine grade 9 grade 8 already nitie clear expectation ni by the kaka nyathina based on the circumstances ma nyathina nitiere kata ka en private kata public this is what I ought to expect. Koro I can plan. For instance the case mar Evelyn Kefas idak Kisumu nyathi oter day school ma Kiambu. Logistically, how does that look like? Nikech kata wat yonge godo kuro. Koro ang idari dhi Kiambu because of this one child mondo udak kuro. Kara ang utim nango. It's not fair. Nikech idwa discriminate nyithin on the basis of mau the public school to mau the private school without clearly and objectively interrogating the circumstances. Mano miyo janyuol otero nyathi e private school to mano dong e public school, then of course it amounts to discrimination. To mano bende makela penjo machielo kata kapok wadhi e yweyo marwa mokwongo Magawi. Nikech yudo ka nitiere jonyuol moko ma seche moko noluong nyathine e skul moro to janyuol ni ok okawo kata time ne mar mondo mi ong'i ane ni nyathina ni seche moko noluonge e skul makama kaluwore ni skul ni ema seche moko offer STEM, offer social sciences kata offer arts and sports. To en ka ok ong'iyo mano to wacho ni an skul ni ok berna we alok ne nyathina skul ma ok odewo kata ni nyathina ni seche moko ne dawo timo STEM to skul matere ni to seche moko STEM ok bi timo makare ahinya kata seche moko loko ne nyathine skul to nyathini ne dwa timo arts and sports to skul motere nyathine ni onge arts and sports. Janyuol ka loko skul ne nyathine gi sani e grade mar 10 janyuol winjo bed ni ng'iyo ang'o ong'iyo ni skul ni berne kose ber kong'iyo ni nyathina ni
skul matere ni bende nitiere kod gino ma nyathina ne dwa timo adiera. Ing'e gima timore, nikech gende wanyalo lawmo janyuol, to kang'iyo matut, the problem still lies with the ministry. Nikech kitimo piloting, kaka now we are transitioning from 844 to CBC. Even before beginning the whole process of transitioning, nonego bedni the whole idea of transitioning and gima involve all the stakeholders, ma janyuol gi jopuonj ong'eyo exactly what they're dealing with. Nikech gima paro ni pod chando jonyuol sana, pod wan gi that mental frame kata paro mar 844. Already was a move physically to CBC, but it's the old school thinking. We are still 844. And kong your quality education, quality high school, pod paro gi Man Alliance, Tare, and all that. Kono again is tema iluongo nyathi school moro ma kongiyo kata kong even in terms of infrastructure. Then the whole idea of taking is that ni ma offers STEM to this other one is offering arts, but kong yo kata infrastructure realities mar school mo luongo nyathino. So it's very hard to convince that parent this is good because it offers STEM. What's the quality of the STEM there anyway? Willis nitiere paro ma ng'ise ni ma kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo. Amo nyalo bedo ni in be itemo lieke ni skundego mago mag public ing'iyo, to nitiere nyithindo ma koro noluonge C1 schools mathoth ahinya. Compare gi mago mag private schools ma koro iwacho ni Evelyn Kefas ywak ni nyathi moyudo max points 71 oluonge mane day school. To ang'e ni day school to fall e categories mamoko gi C2 kadhi piny. Ang'o manyalo bedo ni timore kanyo? To jonyuol owinjo bed kod ng'eyo mane ahinya gi sani ma nyithindgi koro donje skunde. Erokamano ne Joyce. Aparo ni anyalo tudago osiepna ni it's true. Gima wacho ni nitiere paro moro mane ji oseketo ni joma somo e public school gin joma ni piny, to joma somo e private school en ng'ama nigi nyalo. To ok ni en para 80% na adier, Joyce, nikech ka dhi e school ma nyathina somo Olympic ma joma ng'eny gin joma wuok e slums Kibera, to kana wuoyo gi japuonj maduong' Mr. Kumu, onyisa ni nitiere nyathi moro ma nyoluonge Starehe. Nyoluonge Starehe no yudo around 6, no wacho no yudo 68. To nyathino Starehe idwaro mana ni dhi gi uniform kende. To pod otamo janyuol nyaka sani. Mago ng'e koda nyathino kod osedhi ok ong'eyo. To nonyisa nitiere gine moro ma sirikal nogolo iluongo ni elimu magine mag nyithindogi. Ikeno elimu bora. To wacho ni koro kaka Kibra omigi nafas ma 26, to 26 no ipogo gi skunde mopogore. Koro mago challenges mantiere kirange kaka ng'ama dhano ninyalo paro ni ok adier, lakini ka kod bet piny Joyce, ka kod bet piny adier analyze these schools, private and government school mag piny owacho. Skunde mag piny owacho nitiere gi joma nyalo yudo ka seche moko nyathi dhi school moko nyal kata afford breakfast chai mokinyi chande. Mamiyo yudo ka kata Nairobi kiyudo ka koro yudo ka county government nokelo wach mar tap to eat. Tadier nyado tap to eat no gima ase realize ma ase neno nikech ana wuotho ga sana Islam kanyo. Yudo ka nitiere nyathi manyalo mi chiemo no mokan mokete tin mochako dogo de odgi, odhi miyo nyithigi moko modong' sama mama odhi e tich. Makna parono gi kanyo ng'isa ni wakaw yueyo madundo gi sani nyakora mugia jwang' ka waduogo wabobedo ka wadhi jafwambo marwa Cynthia Onyango mar mondo mien bendo ng'iswa ni tang'o matimore kama intiere okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you. Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune.
Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo namba 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riuri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiro mang'eny mabiro e ngima dhano. Before the emails pile up, before traffic becomes routine, before the year starts asking for more from you, January is not a continuation of December. It's a reset. It's quiet mornings along the Kenyan coast, stillness in the savannah, open air in Zanzibar, open skies in Cape Town, places where beaches feel slower, where safaris feel grounding, where travel restores, not rushes. This isn't about doing more. It's about starting gently. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover. Chakre Donam Lulwe, nyaka enderni mag boma maduong'. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, Tich Ang'wen, Saa 1:45 otieno. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kapok wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod thuon wach mar be jonyuol winjo grade 10, adwa nadhi achiel kachiel watudre kod jafwambo marwa Cynthia Onyango mar mondo mi waler kotudore kod kama ofuaronwa weche manyien odiochieng' ma kawuono. Yawre Cynthia Onyango, ageno ni chiew maber. Inyalo nyisowa ni itudori kodwa ka intiere kanyo okinyi ma kawuono. Ang'o matimore kaluwore kod chenro mano mar kethruok mag kata ketho moko kuom mwandu e boma ma Nairobi kae. Cynthia, ang'o matimore kama intiere machiegni? Awinji maber ahinya Joyce. Abiro ni achiel kachiel kuwuok machiegni kod alap tuke ma Nyayo Stadium. Mokwongo ibiro miya thuolo matin. Kama wantiere ni nitiere kit iro moro ma lungo wang' ahinya kendo miyo dhano ni kod jir ahinya. Koro miyo ka iwinjo ka jir mang'eny ahinya tinyalo ang'wono na matin. Mokwongo kama wantiere ni en kama wachore ni en kar timo ohala mar gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ma otieno ma piny rugo kawuono chiyo moyudo ka mwandu makwan gi pok oyang nengo margi okethi. Mwandu gi oting'o dukni mag uso spare parts mag mtokni, oting'o mtokni mag ji giwegi mane nitiere kama kinde ni loso, oting'o moko kuom tiles kod gedo mag gige ot, oting'o kod mwandu mopogore opogore, mwandu mag math mag oganda. En kar ohala manoting'o gik mathoth ahinya. Mak mana ni otieno ma piny rugo kawuono jogo matiyo ka modak machiegni kawacho ni gin giwinjo mana katinga moko kata gigo ma ketho mwandu obiro machiegni kendo ketho
gik man ka moketho mang'eny mwandu man ka gin mago ma ok nyal resi modong' mana ka gin scrap. Bende kwa wuotho machiegni gigo ma bende wayudo thuolo mar neno en mtokni mag oganda machalo mago manuket machiegni kae ni mondo olosi, moko chalo manukel machiegni ka mondo luoki, moko bende gin geche ma bende ondike nying governor, chalo mtokni moko manitiyo ge kinde manyime mar timo campaigns e kinde siasa. Jogo ma wuoyo ka wacho ni mae nyalo beto ageta mar siasa ka gikwedo mokalo ka giwacho ni ma ok en tim makare mar ketho mwandu ng'ato. Mak mana ni bende piny bende kwatemo wuoyo gi jomoko wacho ni governor ma Kiambu Kimani Wamatangu chien kanyo ne omiye notice mar mondo mi odar kito hala ni kae kaluwore ni en machiegni ahinya kod gach reru madhi Kikuyu, kaluwore ni nitiere chenro manoketi mar temo yao gach reru no mondo mi okel yot e wuoth mar oganda koni gi kocha. Mak mana ni chalni notice makamano kanochiw ok ne otimo kaka ne notice no dwaro. Kata kamano en wuon pok wayudo thuolo mar loso kode. Maling'ling wayudo en ni odhi chopo ka gimoro kar saa 5:05 gi nus kanyo mondo embe ochiwe pache ni to ang'o mane otimore ka otieno ama piny rugo kawuono. En adier ni chien kanyo yande omiye notice mondo mi odar kito hala ni kae. To ponono adiera nyalo bedo ni adiera en ageta mar siasa, nyalo bedo ni en ang'o mamiyo timne gima kama, en ng'a mane otimo gima kama to kuom ang'o. Bende kaponi ok anyisi mang'eny ahinya, an kama chiegni kod ng'at ma ponono nyalo miyo pache kaluwore ni en gi ng'eyo matin mar gima ne otimore ka mondo ebolerno ni otieno ma piny rugo kawuono ang'o mane otimore ka. Labda ukituelezea tu kwa kifupi kwa watazamaji wetu wa Radio Ramogi TV, ni nini haswa kilifanyika hapa usiku wa kuamkia leo na kisi inaweza kuwa kwa sababu gani? Kwa majina naitwa Wilfred Bosire. Mimi ni mwanabiashara huku na customer wa hii eneo. Sasa hatujapewa notice ya kuhama, na mkiona kwa magazeti kule wao wamesema Wamatangi yako hapa legally kwa hii area, na usiku wa kuamkia leo kumekuwa na askari wengi sana wamekuja huku kusupervise hii demolition ambaye kwa sasa sababu tunaona tumepoteza biashara mingi hapa nyuma. Kumekuwa na hoteli, kuna biashara ya music tuko hapa na ndugu yangu. So tumepoteza kila kitu. Hatujapewa notisi yoyote ya kuhama, na sisi kivyetu tunaona ni kama ni siasa. Sababu ukiangalia hizi eneo, ukiangalia kutoka hapa hadi mwisho, kuna pande biashara nyingine imewachwa pale nyuma ambaye ni club, na maoni tu unasikia iko na mtu ambaye ako mlengo kabisa ndani ya serikali, yeye amewachwa. Sijui nani huyu, simjui kwa jina. Sijui hapa huyu nasikia na yeye ni mwanasiasa, na baada ya ku-UDS sijui kwa nini akabomolewa. Because sasa hapa tunaona ni siasa. Sababu hapa kumekuwa hii biashara kwa muda mrefu sana, na watu wengi wamejua hapa. Tunawasha magari hapa, tunawasha carpet hapa, hata carpet yangu iko huko, sikuwa nimechukua. So ni usuni sana. Ukiangalia damage hizo magari vile zimedamajiwa, na ukiangalia vile imefanywa hii demolition, ukiangalia kwa uzuri na kwa undani, si mambo ya kutafuta kumuondoa, ni kumfanya apate hasara ya kutosha, because unaona is massive destructions. Hizo nyumba zimebondwa, alafu zikabondwa na juu. Hizo manini ni kama zilikuwa nasukumia kwenda chini. Tumejaribu kutoa vitu zetu za music pale nyuma, hata kufikia chini ni ngumu. So tunalaani kama wanabiashara wa Nairobi. Tunaomba serikali kuanzia Inspector General of Police, the county government of Nairobi, the Kenya Railways, watuambie ni nini imefanyika. Janso ya hii ni nini, na mbona wa Kenya hawezi ambiwa wakaondoa biashara zao kabla ya kutoa. Wangetoa fence, kama ni kufanya mtu aondoke, wangetoa fence, wa destabilize the house for instance, but wana biashara tuweze kutoa vitu zetu, because sisi hatuna interest. Kwa interest zetu ni biashara zetu ambazo ziko huku. So ukiona vile wamefanya, hawajachukua ule investor ambaye ni mwanasiasa amechukua, mwenye amekuwa akioperate huku, wamefanya sisi wenyewe kama wanabiashara tukaenda hasara kubwa zaidi. Joyce, mano e chal mar wach kama wantiere gie sani. Nyaka sani johala mopogore mosebedo katimo hala e kar timo hala makate moreso mwandu gi maponi samoro beto kokethore ahinya. Mak mana ni king'iyo mos gin gik ma okethore, mtokni otur, king'iyo tiles mag gedo mane oketie store, tiles go bende otur matindo tindo, chumbe maka fence okethi, gik moko duto man ka gin gigo ma okethi, yore minyalo donjgo kaachiel kod gik mathoth ahinya. Kata kamano nyaka gie sani e kinde ma gin bende
pod gitemo mondo mi gires gigo ma odong. Bende warito winjo kowuok kuom wuon kae ma en gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi mondo en mondo nyiswa korka kore ni to en ang'o mane otimre to gima kama nyalo bedo ni okel kod ang'o to bende ponono obila osechako timo nonro mar fwenyo kapo ni en gino mano tim ataro mar chik koso tim kaluwore gi chik mar buono notice ma ponono ni nochiw mano bang' ka oseyangro ni nochiw notice kata oyi. Joyce. Cynthia, iwacho kanyo makare ahinya kata kamano kapok aweyi mar mondo mi med luono wach makamano dago mondo mi apenji penjo achiel kende kaita aweyi thuolo. Iwacho kanyo ni nitiere notice mane ochiwnegi mar mondo mi seche moko giwuok kanyo. Notice makamano bise lose kod jogo mane timo ohala kanyo mar mondo mi ging'isi ni notice makamano nomigi karang'o. Tang'o momiyo ok ne giluwo notice makamano mar mondo mi gires mwandu mag-gi kapok kethruok makamano otimo otieno ma piny orugodo kawuono. Cynthia. Joyce kawinji maber jogo matimo ohala ka mwawuoyogo kwa penjo gi wach notice giwacho ni gin notice makamano pok gineno kaluwore ni gin nyaka ne gisebedo ka kuom thuolo malach onge odiochieng' moro amora ma giseyudo notice ma ondik negi giwegi kaka jotimo ohala makama mondo gidar ka giloro ni ponono mano bende ne en adiera onego bed ni notice makamano inyalo luwe mayude kamoro mak mana ni adiera mar wach wageto yudo kuom gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi mondo ponono nyiswa ni kaka wuon ka dibed ni notice ni noorne kende en wuon kaka wuon kae koso dibed ni en ma en wach amiketo ka gikacha mar temo neno ni gima kamae otimore kaluwore gi chik. Joyce. Na inya Cynthia Onyango ka intiere mano e gwengo mago mag Madaraka bore Nairobi ka kamilonwa chenro makamana ngaweyi mar mondo mi med luonwa wach makamano kendo wan bende warito winjo ni wuon kanyo ma en gavana ma Kiambu Mano Wamatangi biro bedo ka wacho nang'o kotudore kod kethruok mag udi kaachiel kod mwandu motimore kono. Cynthia kamana ahinya kuom tudri kodwa okinyi makawuono e chenro mar Mbaka Oromo. Nyakwara Mugiajong e chenro mar Mbaka Oromo mane kaka watime pile ka pile watudore kod jofwambo magwa mar mondo mi wabed kod ng'eyo e wi gigo matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Kata kamano yiena mar mondo mi waduog e mbaka e chenro mar Mbaka Oromo okinyi makawuono kama pod antiere kae kod jonyuol kaachiel kod jalony weche mag somo ka watemo penjo ni be jonyuol ong'eyo kata winjo matuta grade 10 makoro nyithindgi oriwore gode e skunde mopogore opogore e pacho ka. Yiena mar mondo mi adhi ir Evelyn Kefas ka intiere studio marwa e county ma Kisumu. Evelyn Kefas ageno ni podi iluo twak achiel kachiel kata bedo ni intiere studio marwa e county mano ma Kisumu kono. Kata kamano penjo mabende wabobedo ka wapenji ka waduogo en ni to bende ne ikonyo nyathini e yiero kit somo mar STEM mane nyathini dwa somo kose nobede yo machalo nade. Kata kamano kapok wadhi ir Evelyn Kefas ing'isa ni Evelyn Kefas koro nyalo tudore kodwa gi lasechegi. Evelyn Kefas penjo mabende na penji iwacho kanyo ni nyathini noyiero mar mondo mi otim kit somo mano mar STEM e skul kama bende ne itere. In kaka janyuola bende ni ka thuolo mari mar bedo piny kod nyathini mar mondo mi ipor wach kode kata iwuo kode be ibed kod ng'eyo matut na adiera ma e gima nyathina dwa timo kalure ni gima nyathino dhi timo e grade 10 kata kit pathway ma nyathino dhi somo e grade 10 ka ema biro bedo ka yango kit ngimane makiny kaachiel kod tich mobotimo kosetieko sombe kata ka koro tieko somo nyaka grade mar 12 ma koro odhi e mbalariany. Bende ni bedo kod ng'eyo matut to ng'ama nokonyi e ng'eyo matut kit pathways mibo bed ka ipuonjo e skundego kata e grade 10 ma jopuonjre riwore godo gi sani. Kefas. Asante. Joyce adwoko ni skul mane nyithindwa nitiere noterowa achiel kachiel kaka kit somo mar CBC chalo. And sama noluongwa e skul mondo wadwa tim gimiluongo ni subject selection. Nwayudo ka nyithindwa nigi knowledge moingowa. Actually an wuoda kane watemo bedo kode piny gi babagi mondo wanyise kwa feel mondo watere e pathway machielo. Ene mano insist ni otimo STEM and odwa no team computer science. Mano wayudo ka o understand fast jopuonjgi nosetero gi through subjects modwa ni mondo tim. Koro nomiyo wayot kabisa kane watimo gimiluongo ni subject selection and pathway nikech wadhi kaka nyathine dwaro. Nyithind school kumane nyithindwa nitiere ne understand CBC moingo kata parents. Kano luongo actually nwa consult nyithindo moloyo kaka wa consult ourselves. Nwayudo ka parents onge gima wang'eyo.
gini nobuogo parents nikech most of us are millennials and generation X be. To wayudo ka Gen Zs gi ne understand gini moingowa. So the school okonyowa. School played a very big role. Challenge mwabedo godo and time mar selection of schools. Oluongwa didek. Gima dwana wach ma wiya kik wil godo. Okang'e ni gini affect nyaka public schools. Ni seche mano duoknwa list ni mondo wa review kapok results owuok. To wayudo ka skunde mane wayiero ni nyithindo. Inya yudo ka achiel kata ariyo kende mane list. And of which inya yudo ka moko, parents moko to skunde mane giyiero onge te. Actually school mano ketne nyithinda system, apart from 2 schools, the rest no kayiero akia kuma giaye. Makata nyathino penjani to, mam, ng'amo chenjo na schools. Nikech kata kanwa yiero schools, nyathine dhi kodi step by step school modwaro. Kipenja ni baba, midwaro ni idhi kalo, kendo inyalo dhi ka. Nyithindo gi were very sure of their results ni gidhi kalo. And nyithindo gi no se understand CBC moingo kata one parents. Koro adwa nyisi ni one school no konyowa kabisa. Mondo no understand selection, subject selection and combination, nyaka pathways. Actually parents mang'eny mag CBC waelewa CBC ka placement otimore. Nikech kata sama ne results owuok, ineno kata social media ka ji penjore ni ang'o momiyo ndik ne nyathina E. That one ne en gimoro exceeding, meeting. Koro yudo ka parent mane nyathino yudo E te, pod odok e grading machien mar ni koso nyathina ni oyudo E. To waduogo understand gini ka koro placement oromo. Wayudo jopuonj moko be TikTok motero parents through. Ma parents understand. But koro parent fails to understand ni kod nyathi koro sechopo. Oyudo points mo nyise ni nyathini okalo en gi 70 points. Okwatamore skunde beyo te. Lakini always nyaka bede grading. Kech kati wacho ni CBC onge grading. To pod umiyo wa gimiluongo ni C1, C2, C3. Pod wan gi number 1 to number 4. Matiende ni kara C1 ni onengo tere jomagi. To C2 onengo tere jomagi. To C3 onengo tere jomagi. An pod understand mana ni grading cha pod nitie according to placement. Kecha kidwa nyisa ni nyathina oluonge school C, to moro oluonge school A. To nyathina nigi marks moingo ng'ama oluonge school A. To ibiri lero nani ni oluonge school C nikech pathway mano kao. To school C be pathway no mana nitie. To school C miluonge nyathina ni kang'iyo ikruok samoro maber onge. Tase sacrifice as a parent ma chulo pesa na atuonora gik mang'eny mondo ame nyathina education maber ma feel ni nyalo dhigo. Ma discourage as a parent. Mano bende makela e penjo machielo. Koro ma gimohinyo parents. Mano bende makela e penjo machielo Evelyn Kefas. Isetero nyathini e skul, ma koro nyathini nitiere e skul kendo koro ikore ne chako sombe ayanga kaka japuonjre ma nitiere grade 10. Kendo gin achiel kuom pioneer class mago mag CBC mwantiere gode e pacho kae nyaka ne chakla manyien mano mar CBC e pacho kae. E grade mar 10 kae skunde mopogore opogore chiwo ranyisi amano skunde mag C1, C2, C3 maseche moko nyathini otere C3 to C1 bende nitiere mana kod career path makamano to okotere C1 okete mane C3. Bende skunde ma iluongo gi sani makoro loki ok gin nationals ok gin extra counties to sani oketgi kaka C1, C2, C3 kaachiel kod C4. Bende skunde gi duto oseikore kod equipments moromo kaachiel kod jopuonj moromo. Babo neno ni nyathini kako chako sombe kacha kuom ranyisi wuodi madwa timo computer science. By the time ochopo e grade mar 12 en gi japuonj mabro bedo ka puonje yo makare kaachiel kod equipments achiel ariyo adek mowinjo bed no tiyo godo. Bende skunde oikore yo makare mar rwako nyithindo gi skunde. Evelyn Kefas. Erokamano Joyce. Gima dwa wacho ni jonyuol wan gi nyithinde skunde mopogore opogore.
magi bok samoro ke nyithindwa mokwongo kuomwa kaka an ma wuoda mar adek matere secondary school. Nitiere skunde ma waluongo ni C1, C2 kiduoge C3, C4 nyaka yud pogruok moro matin. Pogruok wuon kanye? Pogruok wuok in terms of staffing, nyaka kata infrastructure, kata gik mantiere, laboratories, nyaka yude pogruok moro matin. Ang'o momiyo ma bedo skunde gi nyo gin national schools? Nitiere mobedo promoted ma pok olosore ahinya. Okay, government temo ni mondo balance skunde. Lakini nyaka giduog piny mondo balancing ni otimne skunde ground ka. Nikech sani kaka wan jopuonj ma grade 9, wadwa ni mondo the secondary schools boterwa through. Nto nyithindwa osedonjo, what next? Koro an school matere nyathina, aneno ka en school moikore. En gi gik mang'eny nikech subject ma nyathino yiero ni nyithindo moko bene time kanyo. Koro staffing nitie, gigo nitie, challenges nitiere mana 1 to 3. Like pile ka wa register ga nyithindwa e school, to inyisowa iwuok e school already kiseng'eyo ni nyathini dhi e stream mane, japuonj ne dhi bedo mane, e stream no, class teacher ne. Kama na tere nyathina mano pok otimore nikech poda gitemo pango ni STEM gitero kanye, arts and sports gitero kanye, and the other pathways gitero kanye. Mang'e ni pod idhi luongwa e jumbe moko ariyo mabiro kanye. Koro nitie skunde moikore. And jonyuol bok joneko. Mondine ka janyuol tamre ni nyathini ok dhi e skul moro, nitiere research moro mosetimo matin. Mar ariyo, results mineno be pod wuok ni. Adier, janyuol ok nyal bukore ni okawo nyathini otere skul, mar results kata margi mar KCSE no wuok no rem. Skul orem te to nyithindo to kalo. Nyathini bo kalo. Ichalo ng'ama kano petrol e ot to mach liel. Koro magi gik ma nyaka accept ni jonyuol ne ng'iyo. No ng'iyo gik matindo. Wambe wadwaro mana ber ne nyithindwa. Nikech thothwa bosetiyo gi pesa. Emomiyo no waringo mondo wamanya skunde. Nikech samoro gin skunde mwang'eyo kaka chalo in terms of jopuonj mantie, in terms of gik mantiere kate laboratories, in terms of performance. Kata mana CBC mowuok ni, nitie skunde ma nyithindo kotimo maber. The difference man ka en mana nokolendi ni skundi ni o excel. But piny ka to wang'eyo ni skul makama to nyithindo kodhi maber ahinya. Gimokel ni kia meeting expectation, exceeding, approaching ni, it is still working. Ki yuda approaching, tingeni penjo mana nyathina to ang'o motimre. Koro magi gik matindo mane watemo ng'iyo. Nikech CBC kaka wan joma notero nyithinde private otemo nwa. Nikech machato wan ji giwegi ne gitemo keto gik mabeyo ma nyithindwa ne understand. Ilero kanyo to tiende ni ka watero nyithindo to wanyala ahinya. Watero ni adwaro ni nyathina future maber. Iwacho kanyo makare ahinya Evelyn. Kendo adwaro ni mondo kal maber. Iwacho kanyo makare ahinya Evelyn Kepas, kandi lero moko kuom gigo maseche moko nomiyo in kaka janyuola temo mar mondo mi lok ni nyathini skul. Kata kamano wang'ene biro e kinde mabiro mbele ka lai mar somo mano mar 844 nikech wang'eno dong mana higni 2 kende to lot mogik batimo KCSE bro bedo katimo KCSE e pacho kae. Mano higa mar 2027 kendo koro kwa bibedo kod grading kaka mano mosebedo katimore. Wang'eni mano seche moko bro bedo ka loko picha mag skunde mamoko ma seche moko nokotimo maber e duoko mag KCSE mayando gol. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak mar Willis e kinde ma jopuonjre gi ne donje skul, in kaka janyuol wanyalo wacho ni gin
achid nade kata challenges mage ma jonyuol noyudo, pek mage ma jonyuol noyudo ahinya nyate kindegi ma koro ne gitero jopuonj nyithindgi e skul, kopogore kod kata wechego pek e loko skunde ma nitiere kaka thuolo mokwongo mane oketi mano mar reviewing school norumo nochuno mar mondo mi omedi. Kopogore kod mano, gin challenges mage ma jonyuol ne okale maduong' kabisa e kinde ma koro ne girwako nyithindgi e grade 10. Erokamano anya Joyce. An challenges manyok manya neno ka jonyuol kale to an gima nokonya nachako dhi e skul no chakre chon, yani from last year. Bang' oluong nyathi natemo dhi tawuoyo gi guards mantie kanyo, security man kanyo go, to ginyisa to nwandiko nitiere buk mane ndiko kanyo. Koro no exchange gande guidance mang'eny. Koro challenge mana nayudo ka nitiere Joyce en ni kidhi click portal mar government, mar NEC, mar education, to iyudo ka nitiere form monego bed ni tero ne idhi nyaka chief kama nyo nyathi osome, idhi tero nyaka e government nini hospital mondo mi ondik barua ni nyathino opim nyathino mondo ng'e ni nyathino afya mare chalo nade. To kochopo korka stationaries gik ma nyithindo donjo godo gi, tiyudo ka ondik mana rula, ondik mana gik moko adek kende. Ondik mana rula to gi bairos to gi apani gi file kende. To kichaki duogo ka koro wachako wadhi e skul ma koro chako dhi omiwa form ni wayudo ka koro kendo oting'o requirements. To challenge ma bende wan mono wapenjore ga mano to koro wacho ni nyathi odonj komondi ni to bugege nyalo bedo ni gige gin masani mar CBE koso nye gina mag system machon cha. Koro ni dhi yudo ka koni mar skul be yudo ka nitiere nyaka mar daktari, ma daktari to ne nitiere kanyo. Gima nyo konyo ahinya nini kanyo e skul manyo arwako nyathino ni en gimoro amora ne gikawo gik moko ma gikelo kanyo. Ma kidhi outlet margi mag uniform tiyudo ka gidhi gikelo nyaka e skul. Ginyi ni kikoso ka to dhi e skul. Koro ji jonyuol chako chon, lakini sama nyo dhi rwako nyathi nyayudo ka koro ji obedo mang'eny. But challenge ma nyaneno ka nitiere ma seche moko naneno kochando jonyuol moko, taparo ni nochando jonyuol maybe manyoloko. Nikech kaponi noluong nyathini to kidhi click tidhi yudo ka requirements mag sirikal nitiere kanyo. Then kichak idhi ikaw school ma admission ni letter to nitiere bende requirements mag school itself. Koro aparo ni mage challenges ma nitiere, but winjo Evelyn kowacho wach mar ni gin skundi gi nye poko migi kata stream. Wan aparo ni watiyo gimoro amora momi nyaka jopuonje nye nitiere gine kanyo ma gipenjo nyaka nyathi ni subject midwaro ni ing'e maber, ma ginyise magiwani gimidwaro no to ineno kindiko kanyo, kendo japuonj no nyisi ni japuonj madhi bedo japuonj mar nyathini en fulani mubed gi japuonj no be mogogo mbaka ukaw nyaka nembni monyisi gik ma bro dwarre, then kisewuok kanyo titeri kama koro allotment ma koro iwacho ni nyathini itere e nini mane, itere dom mane, namba mane. To kisechopo kanyo to giteri nitiere koma kidhiye to nitiere pesa ma kisechulo to idhi tim printing, iketo indiko nying gine namba mar nyathi, then matron bira to tero nyathi e nini, tero nyathi e nini e dom mare. Koro en mana gima challenge manya neno nikech nitie gine moro manyomiya kanyo. In terms of requirements mane dwaro kipimo kod mago maseche moko ne dwaro e kinde ma japuonjre donje form 1 gichal kose bet pek ahinya, buge no nyiewo kose buge japuonjre dhi yude skul kocha. Emomiyo nyisi ni korka sirikal kocha nyo buge onge. To kana dhi kawo admission to nitiere buge nya Oxford, kila kitu nitiere ma ena kaka mane wakawo machon ka nyithindo ka dhi e 4 cha mar ginene KCSE machon chande. Emano ka gichala. Koro pogruok en ni maybe ok wang'eyo nikech skul chane ni C1. To mana sedhi mokwongo mana neno aparo ni gimo C3. Koro challenge no buko nitiere, pogruok moko nitiere, but gima nya neno ma kendo kama challenge manyo nitiere ma to no podo kadwa penjo nadwa nyathi odonj komondi en ni banka na asechulo fee na chulo mar the Olia, but aneno ka nitiere en nyimiye each and every parent tin no kondik ni balance mar 26
gi 54. Koro nyo kadwa penjo nadwa ni ko nyathi mo donjo komoni nikech ang'eyo ni podi luongowa mondo waber piny mondo koro osiemnwa onyiswa gima skul nikech nyoro nye onge gima giwacho ni ji en mana ni kisegolo slip mari to gi academics gine mag certificate mag nyathi manotimo iluongo nang'o kasjea nitie moro manotim kasjea iluongo ni KJSEA nitiere certificates go koro mage mi provide to gi manyo tima mogikni koro ka gise rango gimoro amora ma girango ni ijaso kila kitu e form mar sirikal to gi mar skul to ilwalo maber tidonjo koro ando nyok aneno difficulties ahinya koro gima ng'e ni problem asimo ko nyalo bedo go en ni pok nye gi nyisowa ni pesa ni 26,000 gi 54 ni to ondike ni balance e fee to seche moko isetieko koro ok ang'eyo ni kanye mane challenge manya neno ka adhi bedo godo lakini ando nya neno ka skul na manyo nyathi nitiere nya neno korwake maber kendo gima sirikal wang' nyote maber maneno ka mopogore machon dong iyudo kiyawo skul to ji dwa dhi te but nya yudo ka chieng' mokwongo nikech ka nya donjo ka namba en 151 matiende ni ji 150 nyo donjo on Monday koro nyoro nyo adhi nya namba 161 manyiso ni gima sirikal oketo timo maber kabisa en ni odiochieng' kodiochieng' nyithindo dhi kendo gima nyano ka timo maber ni joma nodonjo to ne onge requirements nyo aneno ka pod giduogo kelo ne nyithindo pod ke requirements go to gima kendo nya neno ka skul no nyo mora go ni kanyalo paro mana timo mokwongo cha ni dwaro gimoro amora iketo piny tielo gimoro amora koro kanyo to aparo nitiere challenge moro matin nikech kanya neno kutimo story moro ka e wach mar nyithindo manyalo wuotho gi gik ma mok beyo kaka yedhe magine negi koro aparo ni kanya to ne skul kora kiagora gibro rango ka nyithindo osedonjo nikech wan nyok orangi nye nana ni kisedonjo kacha kose nini mo omi nyathi stream ose mi nyathi nini ma nyathi osedonjo matono se kamo sura ko nyathi ye kucha koro iwacho ni koro jonyuol dhi uru nyithindo koro osewelweto kora kiakoda bang'e nyo ne nitie kaka girango gigo but nya neno kober ang'eni pod wabo medo goyo mbaka kata kamano ing'isa ni wadhi e yueyo madundo kendo kapok wadhi bang' yueyo madundo ka wasedhi e yueyo bwaduogo Maxwell dago mar mondo mi lednwa yes jopuonjre gi sani koro donjo e grade mar 10 to wang'eyo ni gidonjo e grade mar 10 ka nyathi oseketo wiye ni anto adwa timo kit somo mar STEM to par ni skunde mag idhiye gi kuom ranyisi skunde go mago mag C1 gi offer STEM gi offer art sports to gi offer bende social sciences bende nyathi oyien bende abo bedo ka somo kik idhi mabor with Citizen Duca and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko.
Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuoto nagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakoronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen Nyakoronga Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thume mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakoronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni yawa. Machiegni Nyakoronga Jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix bokwe. Kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek Nyakoronga Jwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka giwasani. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii Nyakoronga Jwang' Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Machiegni kendo Nyakoronga Jwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar mbako romo. Mitudi kodwa kichwalonwa ote paro mora mora kokalo yore waduto te mag tudruok odiochieng' ma kawuono ka wadhi mbele kod twak marwa. Magawi mana penjo mabende ng'ise ni makacha. Wang'eyo ni e lai mano mar somo machon mano mar 844 ne wantiere form 1 e form 2. Kichopo e form 2 ka ema koro ne ing'isi ni koro beda ne piny mondo koro yiera ne subjects midwa timo. Mano kichopo e form 3 kaachiel kod form 4. Kendo subjects miyiero go ema koro ibo mane penj mibo timo kata subjects go ibo timo nyaka form 4. CBC kae grade 10 ma koro jopuonjre odonje gi. Japuonjre ne odonje school kodwa timo kit somo mano mar STEM. To dhie school maseche moko offer pathways te obed mano mar STEM, arts and sports kaachiel kod social sciences. Bende nyathini nyalo loko pache kapod entiere grade 10, 11, 12. Ma by the time ochopo 12 seche moko oseloko nodhi koda timo STEM to seche moko koro loko dok koka arts and sports. CBC ka otimore nade? Bende nyathi oyiene loko pache? Ideally nyathi onego oyiene loko paro. Nikech king'iyo nyathi kaka o develop at different stages, iyudo ka priorities mag nyathi dhiga ka gima lokore. Iyudo ka seche moko nyathi katin penje ni idwa bedo ang'o, pache idwa bedo driver mar lorry by the mere fun ni it's something minyalo drive. Then kodongo daka matin adwa bedo japuonj, bang'e adwa bedo engineer. Mano will not be any different kada nyathi ma oseyiero ni odaka path mar STEM to poni odonje school mar ma offer STEM but also offer other options to bang'e dogo neno ni STEM nyoko neko bodhi gama bera nyoka kata arts and sports. Depending on the timing, ma nyathini communicate lokruok ne mar paro, onego bedi iyiene mondo transition to his or her new area of interest. But the only challenge nyalo bedo ni seche moko nyathini has gone to grade 10 or the grade 11 and probably now approaching grade 12. So in as much as now the child will want to change his or her mind, curriculum wise it may not be practical. Because that will mean now us going back to the old set of training from maybe the earlier years, maybe grade 10, grade 11. That is where the biggest challenge is. Koro kaponi ntie nyathi madaloko pache, datimo arts and sports instead of STEM, then the earlier the better. What I would advise ni janyuolo nego beni ong'eyo kaponi en gi nyathi machal kamano chon. Mana kate grade 10 kanyo kata first term kaponi odhi oparo ni aero STEM to donjo to the first few months oneno ka gini oken kaka no pare. To penjo machielo nikech adira ka wang'eyo nikech atemo keto gi ratil, atemo pimo 844
kod CBE masani wantiere godo. Wanyalo wacho ni 844 ka ng'ato ne donje form 1 ni yieni mar mondo mi tim subjects te mane dwaro. Kichope form 2 eka koro ne yieni mar mondo mi ne subject moko itim maber to inyalo weyogi kata inyalo bologi piny tidhi mbele kod subjects mitimo maber makata koro kitimo form 4 to inyalo kalo maber. Iparo ni CBC ka kata CBE ka bende nitie thuolo manomi jopuonjre mar mondo mi o explore pathways adek gite mondo koka japuonjre obed kod adiera ni anta adiera tekona nitiere STEM kata tekona nitiere arts and sports kata tekona nitiere social sciences. Ki compare the 844 system and the current CBE system, my feeling any onaro options mag nyithindo nikech king'iyo the 844 system you have options even after form 4 nikech 844 system kaka notiyo at least you'll be having one or two sciences mitimo kata kaponi mwani that idaka path mar arts. For instance, I did law, but still nothing stops me ni anyalo doke campus matim something that is science related because I have chemistry and biology. Kad nepo ni nyathi oero gimoro at the beginning, then realize ni okoero later on. They don't nyalo loko patch. That was the biggest advantage of 844. Now the tragedy with CBE, that option of always morphing and changing your mind because circumstances change is not there. Taparo ni manage monego bedni ging'iyo nikech ing'eni kaponi idwa keto ng'ama apani mental framework ma nyathi pod ok en solid ahinya to and at that stage actually he or she is still exploring a lot of ideas. Taparo ni manage monego ng'i onego bedni the curriculum pod obed fashion in such a way that the learner is always able to constantly change his or her mind. Nikech people change careers even later on jomadongo ma have had a whole career life, but later on in their life, they take a totally different path. So okapaka that window should be closed. It's very restrictive for CBE. Ango muinjo beniti mokoro. Gineno na apparently the design of the curriculum should be one that can allow the learner to flexibly move in between arts and science. At any given point, onego bedni, there's a bit of science, there's a bit of STEM and there's a bit of social science ma nyathi interact godo. Koro kata kaponi en nyathi ma ohero social science gik madhi kata gi arts gi, but ok onego bedni ni mane path kende makoro okete makata kaponi chiemo moro nyalo bado loko pache, then en very clueless about STEM. To kata kaponi nyathi matimo STEM, I think it's very risky ni STEM ni kende mong'iyo ma social science there's no clue about it makata kaponi chiemo loko pache, so there's no window of entry manyalo donjo godo a social science. But they need to borrow the framework of 844, which give you an opportunity to change your mind. To bende akane nyalo bede yo machalo na nikech wang'eyo ni skunde mago maga C1 hapa ni C1 kachiel kod C2 ma omi thuolo mano mar offer kata mar chiwo pathways adek duto. Te skunde maseche moko gi offer mana STEM kachiel kod pathway achiel kende japuonjre nyalo konyore nango nikech wang'e ni nitiere skunde STEM to kata cross giduto C1 C2 C3 C4 giduto gi offer STEM to koro skule mayiero ka koro offer STEM gi arts and sports kata STEM gi social sciences. Jopuonjre moyudore skunde makamagi to seche moko dwa loko pache gin to koro gibo konyore nadi iwilo ne gi skul kosango matimore magabi. Apani that is what the biggest tragedy is. Nikech kaka wacho mokwongo chande, if it is STEM and you've chosen STEM, then that's the path. Taparoni, if my views were to be sought regarding gikmonego bedni iloko a CBE at this piloting stage, onego bed that element of rigidity. Nikech kaponi nyathiyo o nini okao nini mar STEM, then by the time utioko one term, the second term, then that's it. Koro nyako dia kamano. Ayena mar mondo mi adhire Evelyn Kefas wadong mana gi thuolo madaka matin kende twatieko twak marwa okinyi makauno. Evelyn Kefas ka intiere studio marwa e county ma Kisumu bende intiere kod adiera ne career path mano ma nyathini okao bro bedo ka kata kit somo masani mano mar CBE
ma jopuonjre ochako kata jopuonjre dhi godo nyime, kendo wanyalo wacho ni jo grade 10 masani gine jo grade 10 mokwongo ma koro ne ochako no alai mar CBC e pacho kae, kendo gine ma koro ibo bed ka ing'iyo ni gitimo nang'o ahinya kochopo kanyo e grade mar 12 ma koro gibo bedo ka gitiekore ka koro gidhi e mbalarianya. Bende iparo ni kit CBC ni masani adiera biro bedo ka okonyo neno kaka omol kata o shape ngima mar nyathi mambele e yo makare maonge kumoro ma seche moko nyathi nyalo wacho ni yawa kaka kuom ranyisi wuodi mane dwa timo kata dwa timo computer science ma bedo chopo kuma koro yawa no chope kuma koro ni an computer science ni koro adwa kete tenge we atema ne gima chielo. Bende obo bedo ko shape future careers mag jopuonjre e yo makare. Evelyn Kefas. Erokamano Joyce. Wan pioneers mag CBC wapuonjore ka wadhi to wapuonjore the hardest way. Ada kwayo jonyuol mawuok e tokwa ni mondo gibed very keen gi gik ma nyithindgi timo, nikech wapuonjore the hardest way. Chako gimoro kendo chak kodi ok yot. Nyithindo nodhi oyiero gigi ka giwinjo kaka samoro onyisgi ni ma kitimo tibedo ng'ama kama, ma kitimo tibedo ng'ama kama. Tingeni sani nyithindo boero sime, gero gige computer gi sana. So samoro nyayudo ka nyathi moro yiero gino nikech oneno kohero gino. But gima nyaka understand is STEM oting'o sciences. And ka jalonyo wacho ni loko dhi bedo matek mbele ka, mama not adier, nyathi koseyiero STEM, to ana kwayo ni sirkal ochak kodwa sani samwa tere nyithindo skul ni. Gichaka miyo wa guidance kaka jonyuol gi nyithindwa, nikech samoro nyathi dhi yudo ka kwano kendo koro inge, chemistry oinge, sciences, physics oinge, and nyathi samoro koro ok tim maber kaka ni paro. Inyalo yudo ka kendo koro nyathi karia mo yiero cha koro buoge, koro dwa no duoge gima chielo. Koro kapok gini odhi mabor, nikech kokwa tero nyithindo pod wan gi higni 3 mbele ka. Iga mokwongo dweche ma pod nyien gi, sirikal obede piny olos gini ni to ka the worst come to the worst, nyathi nyalo timo nang'o, kata janyuol nyalo konyo nyathi nang'o. Ing'eni kata mana 844 nwatimo subjects moko to moko be nokwatimo, lakini kiduogo in real life tiyudo ka subjects gi gini tiere kodwa in our daily lives. Like ano katimo home science, tedo nyaka tedi, lawa nyaka tuang', nitie gik ma nyaka tim. Nitie ng'ama bende ok otimo agriculture, talot nyaka ong'wedi, ka en gi garden ne moro nyaka omany yath molone alot. Koro gini dhi ridore mbele ka matin, waneno ridruok moro wan kaka jonyuol. Nyithindo to oseyiero pathways gi subjects, lakini sirikal obede piny mondo ng'eni to ka the worst come to the worst ni koro nyithindo yudo ka gini tek, nyathi ni inyal konye nang'o mondo parents oyud leeways. Nikech dwaro mar janyuol odwa ni mondo one ka nyathine timo maber. Ok bi bedo nwa mor ka itero nyathi e skul tineno ka performance kendo koro dok chien. Mane mibro winjo kwa wach moro wuok ni nyithindo mowuok e private school ama nyithindo mowuok e public school nokoyudo ground maber. Koro anada kwaya on behalf of jonyuol, mana kaka jalony no wacho ni dhi bedo matek matin loko subjects, nikech en gima ne nyathi owuok godo kobiro godo nyaka e secondary, ma koro sani waluongo ni senior school. Koro sirikal olosnwa gimoro ma ka subjects dhi ridore ne nyithindo, gine anena kaka is there a way mwanyalo konyo godo nyithindo. Wach ni mogik Evelyn Kefas ka watieko ma institution thuolo marwe marumo. Wach ni mogik ka watieko kodi okiny ma kawuono ka intie Kisumu kono. Adwa gone sirikal erokamano kuom chiwo thuolo mondo nwa lock schools ne nyithindo. Mano gima ne gitimonwa maber, ne gidwa ride ahinya to nwa hinyore wan jonyuol mag private schools.
To adwa kwa jonyuol ma nyithindgi nie grade 9. Uneno gimotimore. Chakuru chon. Konyuru nyithindo ne giseyiero pathways. Encourage uru nyithindo nyaka gikal. Jopuonj be nyaka uket on toes. Erokamano. To adwa wuoyo gi jopuonj ma nyithindwa odonjo kuomgi ni mondo gibe gikonywa kuonde ma gineno ka weaknesses nitie. Erokamano ahinya Evelyn Kefas kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar chopo e studio mar kaunti ma Kisumu mar mondo mi riwri kodwa e twak. Willis Odembe, wachni mogik ka watieko. Erokamano ahinya Joyce. Amor gi Evelyn kendo nitie gik momulo ma winjo ka jalony bomulo ma is very true. Nyathi nyalo bedo ne adier ogombo mana kaka jalony owacho no odwa riembo trailer. To kochopo kayaro ne kara trailer ne ibro luoro mabor sana kitambi wuok Mombasa midhi Kongo. Nikech seche moko nyithindo be discuss ga to neno ka seche moko pathway mano luone odo ka gigi tek ma seche moko kata mana roommate mare kata classmate mare oneno eno feel ne odhi maber nikech kalure seche moko no kawo mabetra okotegna ahinya. Koro aparo ni mano challenge monego bed ni wane kaka jalony onego bed ni ginyiso sirikal kaka onego bed ni gino timre to gi adier gima wacho mare jonyuol bende onego oneno gima notimore nwa. Koro onego bed ni gin bende ma challenge margi monego bed ni gine from there giloso koa kanyo. To mogik Joyce, mana gima Evelyn owacho ni adier kaka wan jonyuol wabed machiegni gi japuonj. Ki isetero nyathi kucha, make sure ni ikawo namba japuonj minyalo consulte kama nyathi ok dhiye maber to onyisi ni nyathini no to nanene kama. Koro kata in wuon onyalo nyisi ni nyathini ne okawo pathway ni. To baba nani hata mama nani ok ane ka nyathini dhi timo maber ka. Kapo nitiere window moro monyalo lok ma an gadier ni ginyalo timo mana e iye kanyo. Apane onyalo timo en mana ni koro ok ang'eyo nikech sama nyewa admit nyithindo indiko ipenjo nyathi to ndiko subject adek go mobro ga timo. Koro akia kosedonjo system modhi kata kodhi en mana mar school kose en mar government mar ginene mar education koro kanye moko ang'eyo. But kapo nitiere gimoro bilano nitiere gimoro minyalo yudo ni orientation yani nyathi sama pod odhi kacha to kaka itime e university cha ma nyathi ko rito wani ka ni to no ka onyalo chenjo o faculty modwa dhiye. Koro aparo ni mano ka nyalo timore to gigo duto te mago timore ka janyuol nyaki bed osiep japuonj. Mokwongo janyuol nyaki yier skul ma nyathi odhiye. Mar ariyo nyaki yier jopuonje man kanyo. Mar adek nyaki iher class teacher mar nyathini ubed kode osiep ugo kode mbaka gima nyalo bedo no to marach moneno ka nyathino timo marach in discipline areas onyalo nyisi ni nyathini kato bere kato ok obere. But aparo ni mane ma kwatimo kamano nikech an mane gima believe ni manyalo miyo nyathi prosper kendo gima nyalo kwayo jonyuolwa kwatieko ni kapo ni nyathi oduoge skul oduoge ot kik ichak discuss nyathi gi japuonj ni oni japuonj ng'a jana neno ko orwakre maber japuonj ng'a to kane ka timo maber japuonj ng'a kane mane if nitie gimirwaki kuom nyathi manya nyathino ok odhi somo ma ka japuonj obiro kata class to neno mana en tayari subject wacho tieka dakika neno mondo odhi. Koro aparo ni mano e gima nyalo wacho. To mogik agone sirikal erokamano kuom gik manya gitimo kendo ang'eyo ni as time goes gigi biro loke nikech nyithindo wuon pok olalamika jonyuole malalamika. Erokamano ahinya Joyce. Erokamano ahinya Willis Odembe. Maxwell Magawi, wachni mogik ka watieko. Erokamano. Gima nyalo wacho mogik en ngima dhano en ngima mar lokruok. Every single day we transition to new realities. Transitions are good, but an gima neno ga ni kapo ni gimoro tiyo. If something is working, don't interfere with it. Gima nyaka openjore kani what was so radically wrong with 844 that we had to transition to a whole new system that we had not properly researched. Taparo ni mane gima onego peni sirikal penjore sani. Was it necessary to condemn an entire generation to this mess makoro wantiere sani? And do we still have a chance to reconsider the idea of 844? Because considering the competency of the manpower 844 produce, it's good enough. It's good enough. It's doing the work. Koro an kaneno to nego bedni the government and through the Ministry of Education needs to do another round of consultation.
Now that at least we've had the first round of experience with this all new system, so that all these complaints and discontent now are coming to light. Onego bedi now they get to the government database and they have an understanding of what really it looks like to implement CBE and decide whether they have a chance at improving it or it's hopeless, and we just go back to 844. Erokamano enya Maxwell Magawi, jalonyo weche mag somo. Willis Odembe, janyuol kachiel kod Evelyn Kefas janyuol mane tudore kodwa ka intie studio marwa e kaunti ma Kisumu kuom kawo thuolo maru mar mondo mi wabeda kod twak maket kod main gino makare ne Odembe kachiel kod Evelyn Kefas gin jonyuol mane ntiere kod ng'eyo kotudore kod wechego mago mag Great Nyakora Mugejuang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar twak maru e chenro mar Mbaka Romo. To mana kaka iwinjo kaka welo mana ntiere godo wacho ni in kaka janyuol ka intiere kod nyathini manitiere grade mar 9 ma e sa mar mondo mi makri kod jopuonja kachiel kod nyathini no mar mondo mi ing'e kit somo ma nyathini no dwa timo. Ahinya nyako dhi e grade mar 10 mar mondo mi e kinde ma koro bobedo kotimo penj kendo dhi e grade mar 10 tibedo kod ng'eyo e wi pathway ma oyiero kod skul mowinjo bed nodhiye. Elo jowetena Cleophas Oluoch kachiel kod Sharon Ong'ao mano wabedo godo e chenro odiochieng' ma kawuono. Wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani. Nyakora Mugejuang, ibed godo odiochieng' maber. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.